Obila wachore ne ogoyo bunde Eldas, kaunti ma Wajir, e kar pono ombulu mar kar od bura ma Eldas chieng' tarik 11 no. IPOA biro nono gima ne omiyo obila ne otiyo kod magena mohinyo ji 2 go mane nitie apis CDF mar Eldas kane kweno mar ombulu pod dhi nyime. E kaunti ma Baringo, IPOA osechako kolo matut gima ne okelo gocho mar rawera moro mane nyiso morne bang' jago mane osiro lwedo yiero yombo kom mar MCA gwenge ma Tiati. Jagono mane ohinyore bang' gocho mane oyudo koa kuom obila tarik 10 dwe mar 8. Kata kamano wachore ni oseyie rucho ywak mare manochwalo ewi gochono, kata ka bed ni nondo pod dhi nyime wachno. Amon Kibet, ma en jadak e kaunti ma Uasin Gishu, bende wachore ne ochiel kod magena otieno ma tarik 8 dweni, kama ichich ni obila mane rito boma ma Eldoret ema itudo gi njore makamano. Obila bende ichich godo ni ne ogwandore gi jopiny e gwenge ma Mbala, Garissa, kama ne ikwane ombulu bang' kane oseland duoko kama ne gigoyo bunde ka gitemo thego jopiny. Ok en obila kende mane ohinyo jopiny. IPOA bende nono muoch mane otim ne obila e gwenge ma Webuye odiechieng' mane piny dhigo e yiero. Apisano mane rito sikund primar mar Wanyila e kaunti ma Bungoma bende wachore ne oroch ratichege moko. Obila kata kamano ipuoyo kuom tiyo tich maber bang' winjo pek mane biro kod keto arita maber, kata bed ni ne ok giyudo chiemo moromo, ka bende ne gitiyo moingo seche 48 maonge yweyo. IPOA wacho ni koro giikore maber mar neno kaka obila biro tiyo bang' yiero ma pod ywaruok nitiere wi ng'at manoyombo, kendo ka piny Kenya pod rito duoko mabowuok e doho kama ng'ur ewi yiero idhi chwale. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyake kaunti ya Mombasa nyakora mgajuan kama obila wa Mombasa timo nonde witho magalagala mar obila moro matie tesendo obila ma Kiembeni. Ringre Michael Mwita ne okwanya manodama matin kende kowuok e choo mantie ode kama odakie. Jachung weche marwa Ken Mugantiere kod ler mar wachno. Obila no manyinge Michael Mwita nyocha onemo gik tich abich e tesendo obila ma Kiembeni manie kaunti ma Mombasa kuma osebedo kotie. Yangore ni nyodoke yore yotieno, to mak mana ni okinyi makawuono Jumapil jirendege ne obedo kod buok bang' weyo tik mar matres mowang' kowuok e dhoot kod dirisa mar ode. Tulivyoamka asubuhi tukaona mlango wa nyumba yake ni kama una rangi nyeusi la alama ya kuchomeka. Tukaanza kujiuliza kwani nyumba yake imefanyika nini. Mimi nimekuwa mtu wa kwanza kumpigia simu manake na namba yake ikawa inaita na haijibiwi. Ndo tukaamua sasa hapana, hii nyumba ni kama kumechomeka vitu ndani. Boni Konde echukdar marito landi ma kama Mwita ne otemo gone sime nyadinwoya ya mar penjo kadibedni mane ene yodno, to bilano ne okomako sime. Ne ochune mondo mi ochwal report ne obila mane ochopo Aruya kendo turo dirisa magichwe gidonje yodno. Ndo tukaja kwa dirisha, tukajaribu kung'ang'ana na dirisha. Tulivyofungua dirisha moja tukakuta ndani kuna vitu vimeungua na yeye mwenyewe pia ameanguka mlango wa choo. Sasa sisi hatujaribu kuingia ndani, ndo tukachukua hatua ya kuita ofisa wa polisi, wakaja wakafungua wenyewe, ndo kitu tumkajionea kwamba ameaga. Na godoro yake imeungua, lakini haikuungua yote, lakini imeungua katikati. Penjo mathoth en to en yo mane ringre mar obila no ochwe chopo godo machiegni kod choo mare, kendo ni matres mar ode no endo bende ne owang' mana gi edinge matin. Obila ma kaunti Mombasa kuno koro timo nonro mar pedho kendo